ni ramany piny nyinga Lydia Ukeyo. Piny owacho koni skunde duto mag sekondar ok bi medo omenda mag somo ne jopuonjre mag klas 8 ma ochako penj odiochieng' ma kawuono e kinde ma koro gibiro donjo e klas 9. Moyangi jatend migawo mar somo Machogu mano ochopo e skund primar ma Kikuyu Township kaachiel gi jatend piny Kenya William Ruto. Kaka Judith Mondi lerono, agikone jopuonjre duto biro dhi e klas manyime ma ok orang maksi magiyudo. Gikone odiochieng' ma osebed ka irito higa mangima kod jopuonjre mag grade mar 6 kaachiel gi klas 8 chopo. Otas mokwongo mar kwani pogo ni jopuonjre gi kar sa 2 okinyi e kaunti ma Nairobi kowuok e skund primar ma St George's. Jotend migepe Musalia Mudavadi kaachiel gi apisas mamoko mag somo ne ochopo mar keto seye chakruok mag penjgo. Musalia ukoni gitiyo machiegni kendo kanyakla kaka piny owacho mondo mi gine ni penj ma ochakore kawuono otime e yo ma oyangore, gino ma omiyo giduto giwuok e apisegi mag chopo e centers mag penj. Actually partnering with the Department of Education to show that we all want the integrity of our exams to be upheld and to be beyond reproach. That is what we are seeking here. E kaunti ma Kiambu, skund primar ma Kikuyu Township, bende jatend piny William Ruto, jatend migawo mar somo, apisas mag nek kaachiel gi jatatije mar TSC e kinde mamoko ne ochopo mar keto kokgi e chak penjgo bende. Machogu medo go poro ni penj mag KCPE gin mana mar nono nyalo mag jopuonjre to ok bitigo e keto jopuonjre go e grade mar junior school. That exam, Your Excellency, is not for placement but for assessment on the progress of our pupils at that particular level of grade 6. And they are well prepared, Your Excellency, and all of them are going to proceed to grade 7. We have now classrooms, Your Excellency, in the entire country where they will be able to proceed. Ruto bende ne okoni keto ikruok makare ma otelo ne keto jopuonjre go e klas 9. Gilero ni skunde ok bi medo omenda mar somo mar sekondar higa manyien. Na tumefanya mpango ya kutosha mumalize mtihani wenu, na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu, wale wanaenda grade 7, wale wanaenda form 1. Na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja wa Kenya anabaki nyuma. It's not increasing their fees when they go to form 1, and all of them who are here are going to be placed in form 1. We have enough places. There is no school fees increment. It is 53,000 for national schools and extra county schools, and 45,000 for county schools, and it is going to remain as such. Higani maromo jopuonjre milion 2.6 timo penj mar KCPE gi KCPE ka bende ni higa ma piny Kenya goyo e oriti ne penj mag KCPE ma osebedo kuom higni 38. Judith Mondi, Ramogi TV. Jopuonjre ma skund